chenro mane madhi mbele Homa Bay tich adek tadwa duoke kaluwore gi ote mane wayudo nikech apani Ramogi TV gi Ramogi FM emanyo chako lando gini nyoro. To gimomiyo no wachako lande en ni kane wabet piny wago mbekni wa to aneno statement kata oboke mane ODM Central Committee ogolo tarik 27 dwe mar 10 higani mane en bura manokuongo betie tok ka oseik Raila Amolo Odinga. Kisome king'iyo piny nikech tijwa ma jofwambo wacho ga ni en kolo weche to giyango ne gi jopiny. Tiduogo tiyudo ka nitiere kamoro ma giwacho ni party organ wasome asoma gi kisungu matin that this being the first meeting of the committee since the passing of the party leader, the top party organ resolved as follows. Koro nitie gik ma giwacho, achiel kuom gi en ni ne gi goero kamano ne piny owacho ma Kenya gi jo Kenya duto kuom ywak mane giywak godo Raila Odinga gi gigo duto mane piny owacho timo. Mar ariyo ne giwacho ni gipuodho kata gi endorse Dr. Oburu Oginga as the new party leader. Okay. Koro acting onge. Chalni acting koro gisetima ngo gisegolo as the new party leader. Then giwacho ni mar ang'wen giwacho ni to honor his legacy as a unifier and all that gibro dhi mbele gi embracing bedo ni ODM ne dwaro achiel mar oganda to gi weche mag neno ni chik olu to gi kwe piny Kenya ka and beyond. Then mar ang'wen makoro kelo e kuku mar penjo mar Baraka kawuok Rusinga enene that in line with the wishes and demands of millions of Kenyans whose lives were touched, the party will hold memorial services in many different parts of the country to enable the many admirers interact with and his sudden departure. Memorial venues are as follows: Magarini in Kilifi County on 2nd and 3rd, Homa Bay and Migori on 5th and 6th of November. Mangiso ni romo mane wawacho ni biro timore tarika beach Homa Bay, Raila Odinga Stadium, Homa Bay. En romo mar party mar ODM. En romo makuku mar chama mar ODM noyalo mokale ni biro timore tarika beach dwe mar 11 e county ma Homa Bay. So aparo na seneno kanitie tonge mang'eny midiro ne governor ma Homa Bay. Ajo wete wadtere urumna mos ma kane ng'ato winjo statement mane Edwin Sifuna ma en jagoro mar ODM osomo wuok tich mokalo tarik 27 to ne yudo kanosome e point number 4 e gigo mane gitimo ang'owa mane gichano timo. Koro kikwadhi uru matek nwago governor ni ang'o mitimo rapar ok en rapar. Party wacho kama ber ni en romo mar johera mag Raila Amolo Odinga mondo giyudie nafas mar ywage kanyakla. Nye gitimo Magarini nyoro to kendo gibro time Homa Bay tarik 5 ma en tich adek to gi Migori chieng' tich ang'wen ma en tarik 6. Sapani ma onego bedie ler nikech aneno ka kata osiepwa Mwalimu Odoyo Nyondi ko gimoro mabor gi kisungu kubwa kowacho ni ni magi priorities marong mag Gladys Oyo Mwalimu magir jo ODM. Koro jo ODM timo mna kaka ber negi jo UDA bende timo mna kaka ber nu Mwalimu. Erokamano. Ok nyalo bedo nyasi mar broad based. To one broad based candidates. To ko bedo kamano donge dibedie maber nikech anta dire mar kendo ndachieng' moro no wacho guguyo. Ni nitie mana kaka Fred wacho VOJ. We amere konga. Ji pokoyudo nafas mar ywago Raila Amolo Odinga. Ji pokoyudo nafas. Ji mapod nigi lite chuny gi mamanyo kamoro madogo endu. VOJ kuonde ma ji odakegi ang'eni kata in bende kamidaki samoro beta ine odi tiwinjo ka ng'ato gonduru matek. Mipenjiri nta ng'atimore. En ng'ano ma ywago Raila Amolo Odinga manitie gi mopara ni to gonduru. Kata kidhi kuonde mibudhegi
tipo mna ka ng'ato chung to chako gweyo nikech dhano dwaro kuma de gitime ang'owa de gifuong're. Emomiyo anto mato ber nikech kaka ne wawache guguyo ni oketi alam moro to gi kuma johocho bende nitie to gi kuma ji nyayuake nikech ji mang'eny gini nyotimre aruya pok ji oywak mang'eny kagoye gi wiye kanyo